mawuok e kaunti ma Mombasa. Bad migawo mochung' ne nonro mago mag nam kod weche pith mag rech, Kenya Marine and Fisheries Research Institute mano KEMFRI, ma bende oriwore kod migepe mamoko, ochako chenro mag geto jiwo pith mar rech mar kamongo kod ngege e kaunti ma Siaya. Kane giloso Ugunja, jatend jotim nonro maduong' mar KEMFRI, Peter Odote, oyango ni chenrono madhi kawo higni 3 idhi ta mano ka gitiyo kanyakla kod riwruok pinje joagunda EU, kendo dhi muonyo omenda maromo milion 85. Olero ni ka okalo e chenro ni midhi chak kanyo kar chung' bura ma Ugunja, gichano jiwo ngima jodak gi puonjo jopur mine kod rowere. Wantie gi project moro mwakelo in summary iluongo ni Inno Eco Food Project, and project ma partly sponsored by the European Union, to odwa kelo ng'eyo e yo mar pidho rech kaka tilapia gi catfish, to ok tiyo kod yore mapile mag pond mikunyo ka. Wadwa tiyo gi system miluongo ni recirculation aquaculture system, kama pi nyalo tiyo gi pi matin, to pigno iluore, to pigno ema sate itiyogo, obedo filtered to duogo. Kae rech mwabo keto kanyo en tilapia kod catfish, nikech mago rech mong'ere e kor gwenge makaegi. Wadwa time thuolo ma higni 3, wan kod oriwo partners mang'eny. Wan gi institution Kenya kae, wan gi institutions about 5 matiyo. Wadwa nyiso jowa ni wanyalo pidho njiri mondo watigo njiri ni mondo konywa. To kopogre go njiri, nitiere kudni miluongo ni black soldier fly. Kutene chalo gi kut lwang'ni, lakini bet gidongo molo lwang'ni. Gigi kimiyo chiemo modong' e jikon, kimiyo gik mowuok e chiro, alode, fruits, matunda, gik modong' e chiro mang'eny go, gichamo gi magiregi magibed mayom, magilok gi manyiwa. Ng'ama pidho rech kata youth kata any woman can get into this venture. Alafu wajiwogi mondo gibed gi skills mag tiyo gi digital tools. Aya, kwa hiyo kanya kura mojwang